Nokora mo gejwa machiegni wantiere kar kae chenro mar mbako romo koro chako wantiere kodi ka mondo mago ane mbaka ni wacho ni en machiegni kod dhod chunyi ma iye to bende chiegni kodi adieri kar kae wacho ni mbaka moda goyo sani wada mana penji kanyo ni igni ariyo gi bende osekalo igni ariyo osekalo in kaka janeno osebedo kodi e yo machalo nade gik mage mantiere kar ka ma okenge minyalo wacho ni adieri gik mage mantiere kar ka ma okenge minyalo wacho ni adieri Maramogi TV oseketo kata mogoyo manyalo bedo kae ni mi moro mogundho kawuono wantiere kae mondo mi koro winja achiel kachiel kuom jogo mabedo osebedo katimo chenro mopogore opogore Ramogi TV mana mondo mi wang'e ni nyaka sani igni ariyogi nochako nade luoro mage mane nitie puonjruok mage ma wasebedo godo osiepe wasebedo ka wachang'o e wiye anyuola wato wacho nade wi Ramogi TV to in bende kaka janeno mar Ramogi TV isebedo kachaka luwo chenro makamae e yo machalo nade adana rwaki machiegni e chenro okinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeu nyaka sango anga mi wenda thuolo mondo mi oulre gin giwegi ne gin to gin jomage to gitimo gi yo machalo nade an nyinge gi mang'eyo ang'eya ni Judy Omondi ang'eya ni Sally Kosgei Odhiambo anene mane TV aromo kode scripts kadhi go duol kumoro ang'e Kasongo kotimo mana weche mag Nyakochia gi weche mamoko mapontiere kar kae kachiel koda ka Winam Cinema kawuono adamiyo gi thuolo mondo mi giulre anene oganda wa achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang' wantie gi welo e studio ma Nairobi ka wantiere gi welo bende e studio wendo e studio ma Kisumu mondo mi watude achiel kachiel sani wago mbaka ni igni ariyo osebedo nade antiere e studio kae kod nyidendi boy cha wacho ni kawuono dhi studio ma Kisumu mondo kawuono abed koni mondo mi koro kwa tudre to koro an gi nyidendi ariyo koni en kocha bed kocha koro tudre kode e yono makare ka en Kisumu Kiaka Kasongo nitiere achiel kachiel e studio ma Kisumu ka wanyalo yude mondo mi wachaka ne kone korka kore ni ento oulre na oganda kendo komie thuolo mondo mi oulre ne oganda en ang'o monyalo wacho Kasongo an nyingi ma luongi go kawuono wacho na tietia gi Kasongo ni nikech kang'eyo kumoro ka en Cliff Omboto kamoro ka en Jadolo Omboto en ang'o matimore nyaka sani to machiegni Ramogi TV dhi alo igni ariyo ulre ne nyakwar Ramogi Jwang' mapo nono loro ga TV kochopo saa 1 gi dakika 45 ka nyar kocha chako machiegni asante sana Cleophas an mukunga brogo happy birthday ni Ramogi TV onyuole nyuol manyien kendo ochopo igni ariyo nyaka nochakre an karawe nyinga iluonga ni Cliff Chieng' Otieno Ong'any nyinga mar tugo kata nyinga mar manyo mogo Nyakochia ka iluonga ni Kasongo Polo Menyo wuoyi mabondo ne ochakore gi chuny wiye ka koro nyinga moro mabiji chak paka ga go iluonga ni Jadolo Mboto ne an ga gi program moro chon na atimo iluonga ni Jadolo Mboto but nyinga mung'ere sana en Kasongo Polo Menyo mar Nyakochia ajatugo kata ja meji nyiero kamano erokamano ahinya Kasongo Polo Menyo Jadolo Mboto Cliff erokamano kendo machiegni Ramogi TV ka ono da twako kaka mbaka ni igni ariyo osebedo nade arechon ma Nyakochia ne chakre sani wantiere gi Winam Cinema bende aingono tuke mamoko mapod nitiere aingono ni Ramogi TV to sego kinge mage ka mantiere karka akeli studio kwa Ramogi Jwang' antiere kae kod nyidendi oyawre uru uchiewo yo makare uchiewo maber kuranga mimi thuolo nyakwa Ramogi Jwang' gi tung kacha Judith Omondi osebedo kata kokelo wechego mag thieth kachiel koda ka mago mag somo kachiel koda ka Sally Kosgei Odhiambo ento angawe thuolo mondo mi ang'o ulre aula kenda chako di Judy mose nyakwa Ramogi Jwang' tiko nane mathoth bende mitimo Ramogi TV erokamano nyakwa Ramogi Jwang' amosi ne yawre okinyi makawuono kendo wago erokamano maduong' kuom bedo ni isewuotho kodwa higni ariyo ok tin ahinya
Kendo mana kaka Cleophas owache ne jogo mabende pok ong'eyo an iluonga ni Judith Omundi abedo katayonu kata kelonu lipode ma otenore kod weche mag somo kaachiel gi weche mag thieth. Okinyi ma kawuono wan mana ka mondo mi watwag ni to higni magwa mag ariyo osebedo nade ahinya to kwayudo sir koya kuomi kaka jawinjo marwa kod janeno marwa. Erokamano ahinya kendo kawuono bende wadhi yudo thuolo moyuyane matut en nochakre Ramogi TV eyo machalo nade luoro mage mane nitiere to nyaka sani okenge mage ma osegoyo e tije mar ofwambo bende ka nitiere Ramogi TV kar kae. Kamachielo bende watiere kod jalendo wadwa mar Ramogi TV ka Sally Chiewo. Ulre ane nyakoro Ramogi Jwang koro kaka itimo ga rogo mar nyithindo cha. Tikone akoda ni koro machiegni. Kaka thuolo kamera mari ang'eni nitiere kumoro ka ang'e yude kamera no kuyudi kanyo to koro yudre aula. Anto nyinga Sally Koskio Odhiambo kata kohero nyalo denda ni Sally the Queen anjata chenro mar rogo mar nyithindo to korwa en Homa Bay, Dhiwa, Nyanza kuma iluongo ni Amoyo Center. Amoyo Center. Amoyo. Aha. Nyaka sani igni ariyo osebedo nade achaka kod Sally the Queen. Nichako rogo mar nyithindo mana kokele Ramogi TV nyaka sani 2 years osebedo machal nade korka kori kaka jalendo ponono jok mitugo godo jok ma isomo godo familia gisebedo kodi yo machalo nade igni ariyo giduto. Mama gi baba mama gi baba en sawa to osiepena nitiere jo manowacho ni okanyal to ang'ang'ana chopo ka. Mano kane chako negi kone ni okinyal lendo koso dholuoni ema negi wacho ni rach koso negi wache yo machalo nade. Negi wacho ni okachal ng'amo ng'eyo dholuo. Koro kise kono gini ging'eyo sani be giloko pachgi igni ariyo oserumo to pod itimo chenro mar rogo mar nyithindo pod nitiere kanyo. Aloko pachgi sani gi supporta. To mano bende dhi nyaka e sikul kama nitiere thuolo mar igni ariyo gi bende jopuonj moko bende gin fans magi ka gintiere chenro kar kacha to ngimano osebedo nade in e TV nitiere sikul ka idhi kumoro ponono giwacho ni Sally isea e tich koro iduogo e sikul gonywa miwa gimoro wadhi e kantin gikwa kamago iseromo godo ponono e bwo igni ariyo gi tisea handle gi e yo machalo nade. Gik machal kamano aseromo godo kata primary japuonjewa pod nena e TV to high school ema kuma tek. Ng'ato nyalo romo kodi ionge pesa mano tadiera kasto ing'ise ni nyona gimoro kantin adhi doko ni ong'isi ni into itiyo tich dakitim gino kendi. Mana chiede nade moko mabende isekalo kacha e sikul ka moko bende kone ni tem mae to moko bende nitie kar ka. Judy akani ang'ena ng'oduogo ir Sally bende mondo mi wadhi nyime kod twak to koro ka kori Judy osebedo nade kane Ramogi TV chakre nyaka sani ngima kapok idonjo e Ramogi TV gi ngima tok donjo e Ramogi TV. Cleophas kana donjo e Ramogi TV kae hapa ni almost jitene iluonga ni last born kacha une jok moko manotelo mane iluonga ni lasti tunoka bora ahinya ko. Ramogi anyalo wacho ni Ramogi wachako 2021 kane ornwa kwayo mar oro tiyo e Ramogi TV noyudo ka graduate a graduate oteko gimoro dweche 3 kama to ioro kwayo ting'eni kata nondiki ni nyaka ibed gi experience mar 3 years 3 years ni in ko ki graduate ino ko gi 3 months ting'eni nwa graduate dire corona cha jine graduate mkoro to ni yawa gini ekibe koro adhi nyale we atema koro or mar ankas cha tacho ni madoro experience mang'eny experience no poda ongego chako or mar reporter sacho ni kwani ora kwayo ni okay mana ndika barua to to onge gima imayo koro acho ni we andiko barua no kidiko barua to kubudho acho ni jok moko no seluonge interview in pod idong acho ni to gino to be na tema pok na romo yigni mag experience mane dwaro but God willing no luongo interview nabiro kae kapod an gi nyathi mathin kabisa mabe no kadwar biro anyways thanks to my hubby mano pusha for this na travel with a kid mathin kabisa tabiro by the way nyathina no nawe get kacha sama donje interview I had a very good friend mano biro bet kode so natimo interview achaka woge nyathi a travel back home and God willing here we are
anda wacho ni jani mar bedo Ramogi TV okosebedo gino ma wanyalo wacho ni yot ahinya bedo ni in ng'at manie TV. Friends gichako view in a different way. Mutual friends manin go pengine koro paro ni sani kore ne level moingowa ineno. And sana dala kucho jiwacho mana ni onego beni bede everything. Ineno, there are a lot of challenges. Ine committee te, arambe mag kanisa te, and seche te ji paro ni onego beni inigi pesa. So those are a lot of pressure ma in godo. Ji bende paro ni okonego beni giromo kodi. Pile kata ina pani se experience kata mane gideni mag mbui ni no kangato ngisi ni aneni koso macha no kenin. There was a time mana romo gi ngato e chiro, and ng'ang'ia fans okona ni Judy kare imbe nyiew mana lot kuma wanyiewe ni. So ingariyo koro none geloki edar idiko machalnade onengo beni wanyiewe lot kuma different, but experience mar bedo Ramogi TV as a young journalist has really built me, and kaka Judy anyalo wacho ni I say improve a lot kana donjo ka. By the way, an attachments maga na sebedo ga kati me radio most of the times kana tika olor long holiday na bedo ga community radio stations gi. Kana timo koro attachment na mogik mar tieko school ne antiere in HIF. Koro ineno ka kanyo bora ahinya gi TV. Kana dojo ka I had a lot of challenges. And the first day manawaro kora Ramogi TV oketa gi story kacha nyaki edit story ni I voice all the TV. And that pressure jini pini kacha mielo inda intiere newsroom kacha onyengo beni edit story no in story onyengo beno dhie e yam. Koro mano was challenge manano godo odiochieng' no, and kana donjo okona ni in koro ibro bedo king'iyo weche mag thieth. Somo no miya bang'e ka koro. Thieth kanyo ng'eni dire mano yawo Ramogi TV ne there was a lot of COVID-19 cases. Koro pile uromo gi Kagwe. Onyalo palo the former CS mar health, CS Mutai Kagwe. Kagwe ne keto wuon tos kacha ng'eni stories mag COVID kanyaki ket ne janeno ikone ni kama ikaka in matene nyaki team graphics. Mano is another new challenge miromo godo kaka jafwambo manyien makoko ya school. So nyaka wach ni it has been a journey of good experience, and nyaka sani 2 years anyalo wacho ni Nyasaye osetimo kama ber. Ero kama nanya ngena ngwedo thuolo nikech weche mag thieth mag somo bende ogin moko manya bedo no mula wiye ntie kuonde moko ma ise wuothe misetime sigana moko mopogore gigo ma ise somo e kinde gi bende ka intiere kaka jafwambo e weche gi mag thieth kata kwarango weche gi mag somo de bed ni gin mage podanga duogo bende irsali kosgio dia montiere godo kiny makonyo koro mogo jona adhi studio ma Kisumu muramia tuda negi ana alwalo Kasongo manyi motigo sani koro ka Ramogi TV modong to kora nginango luongi bange samang kori jadolo kichoko sadaka ango luongi e koro jadolo Omboto kamotie sani Kasongo igni ariyo kaka Ramogi TV osekelo mor ne oganda wa kidienje mopogore korka kori gi elojo wete ubene ma untiego kache chenro no mano mar nyakochia do wacha ngwe wiye thuolo mar igni ariyo makoro sani osebete yamo. Okay, erokamano Cleophas. An gima nyalo wacho kuom igni ariyo mar Ramogi TV osekawo en ni an mokwongo kana bire nyakochia abiro kana nyakochia osechakore. Abiro ka nyakochia nosechakore ma aparo nosedhi like gi 1 year to 8 months kata 9 months kama. To kana donjo to be kana donjo to yudo ka nasechako film chon, nasechako film Kisumu, natimoga film Kisumu. Natimoga film Kisumu kanye mane team mar nyakochia no nena. Films gamoko mana timoga Kisumu, tie films mana timoga feature films mek dholuoge, tie short films be mana timoga short clips gi mek jadolo series ma jadolo makori luonga gono. Koro mana kana chopo Nairobi ne buok moro maka narado gi professionals jok ma ambe gi anga jok ma fuatilia jok ma wacho kani agombo na bed kaka ngani, agombo ni chieng' moro bed kaka ngani. Koro arado kod gi nada bedo kod gi atimo kod gi the same script and kod gi the same program. But gima no mora ni kata gima mora gi Ramogi TV ni jok mana yudo ka tiyo kanyo actors mek nyakochia na yudo ka gin jok moko ma friendly, girwa kama ber gima na kia gi nyisa kama then give me a learn a lot kabisa. Then ambe kana donjo kanjo tigini na anga gi moto mora chiel ni bana wapad gini
wapad gini to kaka nwapade no pod wapade manyaka sani. Mamano e thuolo mar higni 2 kinde mosebedo kar kae, chenro mar medo oganda mondo mi oyude ne thuolo mano mar lombo jogo man machiegni kodwa e gigi duto. Kasongo di wach nade ngima kapok idonjo e Nyakochia gi e kinde gi bende kachiel koda ka chenro mamoko ma bende nikech ni jaera mar Ramogi TV nitie chenro ma bende bedo kanyo ka imulo ka gi ka degi bed mage to ihero gi e kidienje mage to in bende ka intiere oko kar kacha oseloko ngima ni e yo machalo nade minyalo wacho ni nitiere ler moro ma ponono okelo koso kelo ni tabu imbe idonjo e komiti mathoth ahinya gi grube turi ochalo nade higni 2 gi? Higni 2 gi personally an osebedo koda maber ok anyal complain. Ing'eni wacho be ni ng'ama complain mang'eny mano ng'ama ok bi dongore kata ng'ama ok onego dongre. Ng'ama dhano ma Nyasaye osechweyo kisebedo wuod dhako to nyaka kuri ked matek. Koro higni 2 gi an pok odhi koda marach. Higni 2 go osedhi koda maber nikech kaka nawuok Kisumu kana timo filim opogore kaka an sani. Opogore kaka an sani gik moko nitie achiel 2 3 moselosore masetimo. Then iwacho ni program mar Nyakochia. Kana donje tayudo ka jok mani this program gin jok mani gi so many different things magitimo. Koro ing'eni iyudo ka jomoko donje program to iyudo ka jomoko move gi other things outside. Koro imbi penjori ni an adonje gini to jogi move gi some other thing outside. Anta adwa kedo nang'o with this life kata mana ka kodgi ka Koro chuno ni imbe nyaka imany some other things midwa timo apart of gik mirono timo gi. Koro these 2 years osemiyo wadongore. Apart from Nyakochia as a program, watimo other programs mamekwa. Kata moko bintimo warewore mwatimo. Yes. Erokamano ahinya mano Kasongo nyakoro moge jong wadhi eda medo gimoro kapok atieko kuomi Kasongo kare. Tieka kanyo kae to bang'e. Iya penja program mabaero muso. Program mana aero mbak ndalo. Aero mbak ndalo tegi mar thieth, program mar thieth. Sana. Kabisa. Aya. Erokamano ahinya ngeni waduogo e studio koni mondo mi bende wameda goyo mbaka ka wantiere kodi kapodi wan kae kod Sally da Queen. Wacho ni chenro mag rogo mag nyithindo gik mathoth ahinya mantiere kar kacha. Nitie gik moko ma bende isesomo mane ok ing'eyo ka idonjo Ramogi TV. Sani higni 2 kakalo. Un kaka jogo manokwongo bedo presenters mago mag rogo mag nyithindo. 2 years gigo ma isesomo nyalo wacho ni nyaka ka make step machalo kama kendo ma nyalo wacho ni ayudo kalure gi chenro masebedo katayo. Dhi e skul mopogore idhi yudo gik mopogore. Inyalo yudo ni e skul ni ji ponjo ma to e skul moro ni gi ponjo kama. So kaka wadhi no e skul mopogore in bende ikawo gima ing'eyo ni we akaw ma e skul wa okoponjowa. So nikech en show mar nyithindo to nyaka puonj nyaka nitie. So an apuonjra gik mang'eny kuom skul mopogore kasto e skul wa gino omiya ni ji respecta. They've given me a lot of respect, so yeah. Wacho ni kinde gi duto bende ni gimoro mane nyalo wacho ni neno kedhi time before ichop katieka high school mari ponono oyudi ka intiere primary tieko penj mar KCP donjo e secondary bende en kumoro mane ineno ka gima nyalo bete e kinde mentie sani koso lek mari ne opogore bende kana ne primary kuom ranyisi anada bedo pilot ini da bedo daktari koso da bedo jafwambo ka in primary and gini no wiya journalism hosting was not in my head. Nenang man di wit kida an adwa timo law kata education to
as in it caught me off guard. Yeah, so in my head gimanene wiya en law kata education. Aina ngomi ariyogi education kata law. Ponono tie japuonj moro mani neno to wacho ni agombo bedo kaka japuonja. Ino gimoro awacho da bedo lawyer ka ng'ane. Japuonjwa mar English. Ni da bedo kama nitiere. Koro gini donjo kar kae. Sali Ramogi TV biro. Idonjo ka ibedo itimo tij fwambo. Makoro nitie kaka itimo interviews mopogore ka iwuothe sikunde. Tich ma itimo tich ma Judy chako timo ka Judy nitiere Ramogi TV ka kata kowuok e mbalariany. Ben mano setieko higni 4 kama nosome yo Kisumu yeye kocha yo en kumoro man nigi bunge mang'eny yo Maseno ya kere Sereba kotieko kocha koro yero igna kwen kotieko primary ka tese ja kutimo tich ma Judy gomba kapod entiere campus poko donjo umi paro mane iseloko pachi koro dachako bedo jafwambo koso pod iluwo lek mari mar bedo okil kama loka lawyer katibeda ni japuonj. Gimang'eyo ni ng'ato nyaka tim gimohero. Anyalo nitiere jok ma puonjo to gin jowende. Nitiere ng'ama goro to en bado en lawyer. So an kuma en sawa anyalo timo gik ariyo. En gima nyalo inya bedo jafwambo to bende ine court kacha kata in gi kambi mari kacha mitimo go gik moko mopogore wechegi mag bedo karka. Igni ariyo lekno poko lal pod intiere skul karkacha. Bende paro nitiere thuolo nikech koro kitieko mbalariany donje kosa ariyo kumoro achiel nyalo bedo matek. Ponono ineno ka mane midhi chakogo ichak puonjo ichak law kusineno ka idhi chomo mana mar fwambo ni koro te mano ta adhi rita mana KCSE result idhi rito nyaka sani pod iketo mijing'o motegno weche mag somo donge nyakora moge jwangi giduto nyalore iwinjo kanyo sigana mabiro goyo kar ka wan gi Sally the Queen wamedo mana nono ni igni ariyo gi to chal nade. Igni ariyo nyakora moge jwa moromo mondo milok pachi ibed kod paro moro manyien kotenore kod wechegi mabende da bedo kata gino mida bedo ka ibedo maduong'. Judy an kuomi kendo igni ariyo gigo ma isesomo gwenge misewuothe nitie kinde mane dhi e kaunti ma Migori timo sigana moko iduogo Nairobi ka sigana picha maler ahinya kaka oganda wapuro kaka oganda odak chenro mag thieth kantiere pacho ka kod e gwenge waduto kendo wasebedo kwa siemo counties wa marem timo gigo duto osechalo nade nyaka sani iwacho ni ka nitie fwambo mitimo to kine lokruok e alwora ochal kanono nitie gik moko maponono bende sewacho sigana tinoko ketgi e tim ochal nade. Erokamano Cleophas. Mana kaki sewacho no sana ka okin jafwambo ma otenore gi weche mag siasa. E chunyi mahie igombo ni lipode michiwo ne japiny nyalo bedo ni kelo lokruok e ngima mar japiny ahinya to ka otenore gi weche mag news. Kaka jafwambo ma osebede chenro mar thieth kachiel kod somo nitiere lipode mathoth ahinya masetimo ma nyaka sana nyalo wacho ni e wiya ka ineno kaka kitudo piny owacho gi gik matimore e ground. Inyalo wacho ni gik moko chal nade to kaka gitenore ahinya to kochudore gi weche somo. Chaki gani ne waneno report moro ma KDHS report nitiere lipode mang'eny manasetimo mabende e social media kacha ineno ka ji golo paro mopogore inyalo wacho ni kaunti ma kama otelo gi nyithindo mothirno chuo e kaunti ma kama ni kod dangni mag paro kipimo gi kaunti ma kama ahinya to kwapimo gi kaunti ma kaluo. Magi gin lipode ma kian aparo ni onego beni loko timbe kod paro mag ji e counties wa. Ahinya to kacho ni kaunti ma kama nitie gi nyithindo mothirno. Thirno mar nyathi nyalo bedo ni koso ne nyathi ang'o kodongo. Koro sami timo lipode ma kama onego benia county government mar county no oseng'iyo ni to en ang'o monego beni waloko mondo mi county wa kik bed ni telo ema e kinde mabiro. Kotenore bende gi weche mag somo nitiere lipode mang'eny mwasemenyo ka ahinya to kaluwore gi chenro mar CBC e kaunti ahinya to manyathi ke nitiere lipode mwase to mang'eny ahinya to kwatudore gi reporters magwa mag kaunti ma Migori chenro mag skunde mantiere kacha bende gin konyacho gi dhongere up to standard ahinya to akwaluo gi
chenro mar CBC bende gisetimo ikruok makare motenore gi chenro gi. Nitiere skunde mwasemenyo madhi marach mogik e counties wa kocha. E social media kacha be waseneno ka joneno kata mana fans wa mag social media ineno ka tag MPs mag area go. Manyiso ni nitiere an impact ma story mwasebedo kwa timo mulo godo japiny. Koro they are calling out for their leaders. Mundo miyo bede ni to koro kopo ni story ni TV mosemenye in kaka jatelo ma osebedo ka ni e gwengcha en ang'o mitimo about story ni. Koro Cleophas anyalo wacho ni bedo ni antiere sector mar somo gi thieth. Nitiere kaka asedonjora mabedo ni an kanyakla achiel. Ka wacho an example ineno dire moko mani wacho ni wadogi e CBC koso wadhi e 844. An kaka reporter mar somo gi gik mase paro, gik mase wuothe gweng kang'iyo nase ketora e lai moro ma wacho ni koro I am part of that place. Koro kadhi timo story to ng'ato wacho ni agombo ni wadoge 844. Iwinjo ka chunyi mahiyo onego beni kone ni wach ma. Nikech iwinjo ka imbe ise identify yourself to some line kaluwore gi knowledge ma ise gather kaka jafwambo mantiere line no eko. To bende osemi paro moro mopogore minyalo bedo wach ni alda timo report kotenore kod weche mag CBC ok en gimoro ma yie godo kata en gimoro ma yie godo koro nyalo bedo ni tiyo kod teko mari kaka jafwambo mondo mi e convince jok moko. To bende nyalo bedo ni en ataro kod gino mar tij fwambo. Ere kaka ipogogi ikinde gidu nikech ng'ato kaka Sally rangi kendo wacho ni gima Jude osebedo ka timo kacha chieng' madonjo Ramogi TV kata chieng' madhi od fwambo machielo atime yo machalo nade. Nitie gik mikoni kanyo ni kik influence story ma itimo kaluwore kod gin ma in iwuon iparo kata lony mari kama oketie. E thuolo mar higni ariyogi nitie kama lony mari donjo, kama chike mag fwambo donje, isebedo kidhach kod gik machalo nade nikech oro Ken Mugo osebedo ka wacho ka pile pile. Judith Omondi achiel kuom jofwambo mano wakawo mana kowuok e wechego mag tiegruok kowuok mana ka tiegruok odonjo tich mano tij fwambo ni kama nitiere karka pogruok e kindegi duto nyalo bedo ni gin magi. Erokamano Cleophas, mana kaka iwache no bedo ni ng'iyo weche mag somo gi weche mag thieth nitiere lipode mang'eny kabisa miromogo kinde ka kinde ibiro yudo ka migawo mar thieth, migawo mar somo golo report. In kaka jafwambo en tich mari mar ng'iyo lipodni and I can tell you for free nyaki bed ni somo lipodno ming'eyo ni to en ang'o mantiere iye min chal ni in an expert e area no. Koro sami wuok ka kidhi e pap nyaki ng'e ni awuok e office na dhi timo story na dhi bedo e angle mane. Kaka sani wanyalo wacho ni duoko mag penj ne ok obede yo makare nitiere jonyuol ma nigi ng'ur e wi duoko mar penj mane otimore. An kaka jafwambo kae kamoro kan gi nyathi mane nigi ng'ur to koro kawuok ka nyaka dhi e pap kucho ta dhi ang'i ni en ang'o motimore. Nyalo bedo ni nitiere janyuol ing'e ni paro moro amora miromo godo onyalo bedo no nyisi adieri kata onyisi miriambo. Ng'ato nyalo kuom ranyisi ng'ato nyalo nyisi ni an jatuo mar kansa taonge gi pesa mar dhi thieth to kuom adieri mano ok en gi tuo mar kansa. Koro en responsibility mari kaka jafwambo mantiere area mondo ing'e itim nonro mari mondo ing'e ni to gima jan winjo kata janeno mara kona ni source midhi yude pap kacha bende gimoko na ni era adieri kapok iduogo kae miketo ne ji e yamo ni ng'atni nigi kansa to dwaro sir kata mar kama in kaka jafwambo bende iseng'iyo ni gimo wacho no en gima adieri to en gima onego be ni teri e yamo. Mar ariyo kiwuok e office kaka idhi e pap nyaka ikwong ing'e ni to angle mara mar story en ang'o. Kawuok kaka dhi e pap ang'o ma ang'adugo nyiso japiny ang'o motimore. Nono mag penj ne owuoke ne ok otime yo mar atiro koso ang'o mane ok timore. Koro already kisewuok e office ka in gi mano e pachi penjo midhi penjo e pap kacha ema dhi direct gima idhi duoki. Koro kamoro anyalo wacho ni bedo ka osemiyo ing'eyo kaka onego be ni control jok mawuoyo kodi kapok iyudo lipode mikelo e yamo. Ok anyalo wacho ni inyalo influence gik ma giwacho but i-guide gi on gima onego be ni giwacho. For example anatimoga stories mag lipode mathoth. Nyalo bedo ni japiny mane ground kacha ok ong'eyo ni lipodno ne wacho ang'o. Koro en jukumu mara mondo mi adhi akone ni lipot wacho kama. Dire moko mane wacho ni mane chochni nitie wi sirikal mokalo gi sirikal masani wi domiciling JSS niwinjo kaka paro ne wuok mang'eny kuom jonyuol to moko kuom jonyuol mane wuoyo ni ok ging'eyo gima dhi mbele. Koro en tich ni kaka jafwambo mowuok kae kidhi oko to nyaka ikone ng'ama ida wuoyo godo ni lipot ma wuoye en magima. Paro madwaro kuomi en ni comment about magima. Mano ok ochuno ni I influence gimokona but I explain ne miyo ko wuoyo tang'e ni gima wacho no relate gi gima dwaro.
Erokamano ahinya Judith Omonilere yo makare kendo mage weche moko mantiere kar ka ng'ina ngadhira Kasongo studio ma Kisumu kato bang'e ngaduoga na akaw oteri adek kantiere twak madhi nyime oko kato ng'eni kawuono ntiere nyasi mano mar dhialo higa achiel mar Aguch Omenda mano mar Asla ma bende ntiere kar kacha ka wanyalo yudo thuolo mar mondo mi ka wayudogi e kinde mabiro ang' wanegi ane. Chris Owino ntiere kacha e gwenge mago mar Railways grounds ma bende wang'eni ang' wayudane thuolo e kinde mabiro. Chris oikore koso wanyabedo ka wadhi ir Kasongo nyaka sani wayuda Chris koso wadhi Kisumu aya wayuda ne Chris Owino kanya kora moke jwang' mondo mikoro watudre kode achiel kachiel. Chris ina yamo koro sani achiel kachiel kono ane nyaka sani idhialo higa achiel are Aguch Omenda mar holano mano mar Asla Fund ne yawa yanga ne Uganda jo Kenya. Nitie chenro matimore odiochieng' ma kawuono miwane ni ochopo kanye kosechako chenro mane mwageno winjo odiochieng' ma kawuono. Erokamano Cleophas, wabiro ni achiel kachiel koke alak mar Railways Club mayudore e chuny boma maduong' ma Nairobi kama odiochieng' ma kawuono piny owacho mar Kenya Kwanza hingo higa achiel nyaka ne gichak chenro mar miyo oganda omenda ma oyiedhi ma ideno ni Hustler Fund mane oyaw ayanga kod jatend piny William Ruto tarik 30 dwe mar 11 higa mokalo e alak ma wantiere ni e odiochieng' maket gima kama kawuono. Chenro ma kawuono en ne jatend piny William Ruto dhi yawo ayanga chenro ni kendo lero ne jopiny to gin okenge mage ma piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo e chopo lek mare kod omenda moyiedhi mar Hustler Fund. Cleophas ka inyalo paro ma en achiel kuom mise motegno mar riwruok mar Kenya Kwanza ne okete chenro mage mag campaigns motelo ne yiero maduong' mar 2022 ka geno margi maduong' ne en mar miyo johala meka dongore omenda makamae mondo konygi mar ting'o malo weche magi mag ohala kaachiel koda bero weche mag uchumi e pacho kae. Chenro mar Hustler Fund kata omenda moyiedhi mar Hustler Fund piny owacho ne geno keto omenda maromo bilion 50 e mar miyo johala meka dongore mondo konygi e yaro ohala margi. Nyaka sani kalure kod kwan ma osegol kod piny owacho eni ewi omenda maromo bilion 50 mane oket tenge mar konyo johala matindo omenda maromo bilion 39.5 osechiw ne johala matindo mar mondo konyrego e bero weche magi mag ohala. Kopogre kod bilion 39 ma osemi johala matindo e bwo chenro mar Hustler Fund kuom thuolo mar higa achiel mokalo, bende shillings bilion 2 osekung kokalo e chenro ni mar Hustler Fund nikech samora mora ma ikawo hola mar Hustler Fund nitiere omenda madhi e kungo mari kaka jalno ma okawo hola mar Hustler Fund. Koro nyaka sani higa achiel nyaka ne yaw ayanga chenro ni wayudo ni bilion 2 osekung kokalo e chenro mar Hustler Fund. Kopogre kod mano Cleophas kawuono be nitiere mor ma johera makta jogo mosebedo kakawo hola mar Hustler Fund dhi bedo go nikech e kinde ma jatend piny William Ruto dhi yawo chenro ni ayanga odiochieng' ma kawuono thuolo moro amora kochakre sechegi en ni jogo ma osebedo ka kawo hola mar Hustler Fund kendo chulo e wang' sa idhi miyo ne koponi gima timore en ni koponi isebedo kikawo hola mar Hustler Fund tichulo e wang' sa omenda ma isebedo ka ikawo idhi goyo nyadiriyo kochakore kawuono. Ka lero for example tu koponi ikawo ga shillings 10,000 tichulo e wang' sa kochopo odiochieng' ma kawuono bang' jatend piny William Ruto yawo ayanga nyasi ma kawuono mar dhialo higa achiel mar Hustler Fund koro ibiro ga yudo shillings 20,000 kochakore odiochieng' ma kawuono, manyiso ni omenda mar Hustler Fund misebedo ka iyudo ibiro goyo nyadiriyo kochakore odiochieng' ma kawuono. Bende gima wayudo en ni jogo ma osekungo shillings 6,000 e chenro ni mar Hustler Fund piny owacho dhi medo shillings 3,000 manono ewi shillings 6,000 magisebedo ka gikungo kod Hustler Fund, manyiso ni nyaka ne chak kawo hola mar Hustler Fund ing'eyo ni kungo mari
osehingo shillings 6,000 kata kungo mari romo shillings 6,000 inyalo bonyo nikech piny owacho odiochieng' ma kawuono dhi medi shillings 3,000 ewi shillings 6,000 ma isekungo kokalo kuom hola mar Hustler Fund. Mano en mor ma jogo ma osebedo ka kawo hola kuom Hustler Fund kendo chulo Hustler Fund dhi yudo odiochieng' ma kawuono. Ler ma waseyudo bende en ni kuom ji maromo milion 19 mosebedo ka kawo hola mar Hustler Fund, milion 1 kuomgi osebedo ka chulo omenda makamano e wang' sama onge leo, manyiso ni chenro ni mar Hustler Fund osenyago olemo. Koro Cleophas wago tach kaka maneno ni to en ang'o ma jatend piny William Ruto dhi yango ne jopiny, to bende odhi yango ni piny owacho mar Kenya Kwanza osechopo lek mare mar Hustler Fund, kose Hustler Fund pok ochopo lek mare. Kama en achiel kuom mise kod singo mapek ma piny owacho mar Kenya Kwanza ne omiyo oganda jo Kenya kini campaigns, kendo en achiel kuom gigo mane jo ohala kaachiel kod rowere ne osiro go jatend piny William Ruto kini campaigns, kane gigeno ni omenda makamae dhi ting'o gi malo, dhi bero ngimagi kaachiel kod konyo gi mondo gigo okang' e weche mag ohala kaachiel kod bero weche mag kelo weche mag dongruok e pacho kae. Koro warito winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar riwruok mag Saga Simon Chelugui, to en okang' manade ma gisegoyo kopogore kod ji milion 19 mosekawo hola mar Hustler Fund kaachiel kod omenda maromo bilion 39 ma piny owacho osechiwo kowuok kuom bilion 50 mane sirikal oketo tenge e wi omenda mar Hustler Fund. Samora mar machero ni ochakre, wabiro miyo nyikwa Ramogi ler achiel kachiel ma onge leo nikech Ramogi TV wan kane nyikwa Ramogi e kinde mwa bende wadhielo higni 2 nyaka ne chak Ramogi TV. Wasingo mar miyo weche manyien kamora mora ma gitimore, sama gitimore, ng'amotime kod gimomiyo otimore ma onge leo kendo ma onge badruok. Cleophas. Chris, kapok awe idhi ponono, kapok awe kende idhi nyime luwo chenro mantiere kar kacha, odhi chalo nade? Nitiere maliekore, nitie jogo madhi bedo kacha ka yudo mich mopogore opogore kotenore kod tich margi magisebedo kacha ka gitimo kata ohala magisechako kaluwore kod ola machalo kama. Picha mantie toki kanyo gin picha mag oganda ma ochopo. Bende nyalo bedo ni en adier koso en paro machal nade kotenore kod jogo mochopo kar kanyo? Ponono chak gitiyo gi Hustler Fund mar chopo e nyasi machalo kamano, to jatend piny Kenya geno ni odhi chopo kar saadi kama ponono kawuono. Erokamano Cleophas. Jatend piny William Ruto ne osemolo kaka e thuolo mar dakika 10 mokalo ema jatend piny William Ruto ne ochopo, kata kamano pod gilore room moro mayudore e alak mag railway grounds, manyiso ni thuolo moro amora taka winjo ka bend mar jolweny goyo bend margi manyiso ni gitimo ikruok ne thuolo moro amora jatend piny William Ruto biro chopo kaka nikech osechopo e alak mar Railways Club, kendo en achiel en oro e kinde ni odtimo romo kuom jodito mag serikal e wi Hustler Fund. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Owino. Ang'o mondo imed luwe kang' jatend piny Kenya owuok e romo kendo ochako wuok gi jopiny, ang' waduog iri kendo ikono mathoth kotenore kod weche go duto. Mano Chris Owino nyakora moge jwang' mana mondo mwakoni ka ntiere omenda mago ma oheo bilion 39 ma osegol kanyo mosechiw kacha e olano mano mar Hustler Fund. Ochal nade nyaka sani? Iwacho ni en hit koso miss? Bende nitie moko mane ochopo kare, mane ok ochopo kare to gin mage? Ageni ang' wadhi mbele kanye kaunti ma Homa Bay mondo mi waranga ne ni chal mar wach ten mane. To kapok achopo kar kanyo, yiena mondo mi ang'ad adhi e kaunti ma Kisumu, antiere kanyo kod Kasongo ma bende wadhi nyime kod twak ma ontiere kod sani. Ang'eni en gi paro bende kotenore kod Hustler Fund. To koro Hustler Fund ka ang'imul ang'imiwa miya pachi kotenore kod weche ma war twak e odiochieng' ma kawuono. Higa achiel mano mar higni 2 mag Ramogi TV, bende koro higni bende koro nywandre kar ka kama koro bende warango gi e kidienje mopogore opogore. Gimomiyo wang' jowi iyawo kata nyakalondo bende yawo en mana mondo mi omor oganda, ochwal paro mopogore opogore ma oganda nyalo sume paro kendo yudo rieko, kaachiel koda ka jogo bende ma yudo mor ilombogi e yore mopogore opogore. Nyaka sani Ramogi TV bende osechopo gige yo makare mag puonjo oganda, tiegogi kaachiel koda ka miyogi mor e kinde madwarore. Thuolo ma bende isebedo kanyo ka in bende koro kiloso kaka jal mosebedo ka neno Ramogi TV e gigi duto,
puonj makare ma wachiwo e kidienje mopogore opogore e chenro mag Ramogi TV. Kasongwan kuomi. Okay. Cleophas na chako baingisi ni anga natimoga chenro ga make acting kapok adonje program mar Nyakochia natimoga chenro ga make acting Kisumo ka. Adwa ngisi Cleophas ni e Kenya mangima onge kama ntiere jotugo mabeyo kata actors mabeyo kata film makers mabeyo kaka Luoland. Kaka Luoland ka. Tingeni an kaka na act ka ane mana yudo opportunity ng'ata achiel muluongo Nairobi mondo odonje program mar Nyakochia. Tingeni kana donje program mar Nyakochia to ne an gosiepe mang'eny kabisa. Mane wakt ga gochon Kisumo ka ntie mane beyo moinga. Filmmakers mabeyo, manigi stories mabeyo, to jogene nigi nyaka scripts magisetimo. Films magisetimo, feature films mek dholuo manigi storylines mabeyo magisetimo, to negi kano mane udi kuma negi tere ni onge. Iro ni ng'ato shoot film maber kama tere onge, ginyo kano mane ot. Kipenje ni eto sinembi cha itero kanye, ni koro dateri kanye, katero oko na uso to be piracy be obarandasi ka. Koro an gima ne Ramogi did mano mora kase nasedonjo kocho nikech koro anji tene blame banini sechopo koni to wan daki luongwa sechopo amba ginsoge ni ana aonge ngufu mar luongo ng'ato in this program, but Ramogi TV no surprise wa ka chieng' moro waneno program mar Winam Cinema. Winam Cinema program makoro gikelo ni any film maker nyalo kelo film ne to bedo aired kacha so long as jo maed program mar Winam Cinema ose watch moneno ko ber to gikawe, then ok gikawe nono, they pay you for that your program. Mae gima no mora kabisa nikech jine yuak bana wanyalo chopo Ramogi TV nade, wanya chopo Ramogi TV nade, to Ramogi TV no go kwano mwacho niya ere kaka wanyalo reach other film makers. Negi kawo nafas gi magiloso segment moro mar Winam Cinema. To Nyasaye notele maber Winam Cinema kane chake to program na mar Jadolo Mbotocha was the first program to be aired kanyo indo. Koro mano no mora kabisa tinde most of filmmakers kata mana actors mek joluo oyudo opportunity kama ginyalo films mane gisekete udi sani gigole udi gitere Ramogi TV bedo aired every Sunday. Mane gima mora kabisa gi Ramogi TV gima gisetimo 2 years ni gitimo ne wasani mek joluo sani okonyore maber kabisa giyude platform maber maginyalo air films gi. Inyalo shoot kata film kimnge maber ni film ni kata katiyoge kata mana alufe makama kata 20 kama tatimu this film adi ntie platform kama di tere Ramogi TV mamba de yude gimoro madok konyora ge ot. Magi mose chandwa wan kaka wasani sana. Muso wasani mek joluo wase inyore sana, but Ramogi TV no biro mokonyonwa gini masane untie kuma other actors nyalo kete programs gi magi shoot oko. Mane wacho na nyaka songo ngene waduogo mondo watwag mathoth kotenore kod igni ariyo gi gisebedo yo machalo nade wakawiyo masani ka waduogo akalo nyaka e ote maiseo SMS kod mago mantiere Facebook mar Ramogi TV. Kikidhi mabor kete mana kae chenro mar Mbako Romo e Ramogi TV. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Turwa
Mondo iyud wendani kaka Skiza TV mari, di mana *860*418#. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Siaya County untie tarik 2 dwe mar 12. Ramogi TV oikone budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokue kowuok Little Gem Resort. Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrique. Kagimi rumba at room temperature. Chakre Saparo Diambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda, kod DJ Smollett. Bebiro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Two bets, min shabiki na nadeku plus tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Nyagora mogijo masedu wantiere karkae adani ateri achiel kachiel county ma Homa Bay wawinja ne ginto giwacho nade kotenore kod twak manugo kawuono Ali Abich ni kodwa kanyo achiel kachiel koro dani mondo mi okonwa higni ariyo gi osebedo nade ne jodak e county ma Homa Bay mosebedo kanyo ka winjo kendo luoro Ramogi TV chenro mopogore opogore kata en bende duchi ma kawuono konwa en kaka Ali Abich sani ko wuothe boma ma Homa Bay kanyo ochal nade nyaka sani Ali Baora Network ukinyi makawuono higni ariyo mar Ramogi TV. Ero kamana ahinya Cleophas Oluoch, mana kaka iwacho no endo wadhi alo higni ariyo nyaka chaki TV mar Ramogi TV kendo wasebedo kwa keto lendo magwa nyasi ma ibago chakro odiochieng' makiny ma waingo godo higni ariyo nyaka chak Ramogi TV ka odiochieng' makiny wabro go tach chula mfangano Sena Health Center kama bro chiwe thieth manono ne oganda mowuok e chula mfangano kono endo ka achiel kod chenro mamoko mathoth mabendo seiki ka wang'iyo go higni ariyo nyaka chaki Ramogi TV e pacho kaindi. Cleophas an ka kod jodak Homa Bay kama thothgi gin johera mag Ramogi TV mosebedo ka luwo chenro mopogore opogore ka achiel kod weche manyien mar Ramogi TV osebedo ka kelo sani kod higni ariyo nyaka ne wachak lendo achiel kachiel Ramogi TV e bwo kambi mar All Media Services kendo oda kawo pachgi to gin ang'o gin magiseneno kodhi sedhinegi maber higni ariyo mar Ramogi osebedo yamoni endi to gin ang'o gin magide gombe ni mondo America sonat mondo chenro mopogore mar Ramogi timo ka achiel kod weche manyien ma wabedo kwa kelo odiochieng' kod odiochieng' omed bedo maber moloyo ka gisebedo ka gidhi nyime pacho kaendi achiel kachiel bo chako nyingi go sani to bende isebedo kineno Ramogi TV to gin ang'o minyalo wacho ni Ramogi osetimo kuom higni ariyo ma osebedo yamo nyaka sani to ang'o gin madego mondo timore mondo chenro mag Ramogi TV omed bedo maber moloyo ka gin gi sani machiegni. Ani lungano wako chola jadak manyal kinyi Ramogi TV osekonyowa mang'eny kabisa kendo wahero Ramogi TV kaluwore gi puonj ma gikelo moloyo sana puonj ma James Rabala miyowa morwa kabisa nikech Rabala miyowa ng'eyo weche mag dholuo machon matinde lalwa sani ma joma chon ema ne puonjowa sani Rabala duogo kendo wawinjo gi maber kabisa amor gi Ramogi TV kabisa nikech sani gichopo nyaka kuom jopiny wang'eyo gik matimore kor piny daher kwayo jo Ramogi ne gitem tiyo mana gi jopiny kaka gitiyo no koka mana naonge gi wach. Erokamano. Ng'eyo ni mopore kod chenro ma Rabala kelo mang'eyo weche mag luo gieke. Nitie chenro mamoko mopogore opogore ma TV mar Ramogi osebedo ka kelo mar puonjo oganda ka achiel kod bende chiwo ne oganda mor kaluwore kod lendo mwatimo. Ka ng'eni mopore kod chenro ma kamandi mane mine ok osedhi maber to mane mine ang'o ineno onego tim man medo ne chenro mag Ramogi dhi makare moloyo ka gin gi sani. Aparo ni gima timore kata puonj mar nyithindo sani ipuonjo godo e Ramogi TV morwa kabisa keto nyithindo bisi makaber to kaka sani nyithindo lore wakwayo Ramogi ni giketi dere ya juma mondo mi okonywa nyithindo bed bisi ki gikethre kor piny
Kokamano erokamano. Erokamano ahinya. Chakane gi nyingi ting'u sani Ramogi TV osedhi yamo kuom higni 2 sani endi. Gin ang'o gini mosemori e chenro mar Ramogi TV timo higni 2 nyaka ne chake? Mokwongo an iluonga ni Otieno Logor, jakedo ne ratiro mar oganda Homa Bay County ka. Namba 1, nyaka ne Ramogi TV bi. Aneno komadho TV mamoko mane mag local makagi nikech makane tho lala. Onge kama Ramogi TV biro yudo ni owito network. Miyo wayudo gimoro amora achiel kachiel koa kuonde mowuoke. Mar ariyo, nitie programs miriembo Ramogi TV mang'eny. Achiel imiyo jopiny thuolo kata kaka wan jokedo ne maratiro. To wadhi wawacho wechewa mondo chop ne jopiny. Gima mora ni sani dayo mani dala kacha neno mana TV kaka e dhok mamoko ka. Ramogi kelo gika loko gi e dhok mamoko dholuo madayo mani dala kacha kata jaduong' mani dala kacha kata ng'amoko dhi skul mok nya winjo English gi Kiswahili miyo gigo chopo e ground. Machielo nitie program mabiro ni penj laktar macha miyo wang'e kaka wadak kata ok achomo osiptal mondo dhi onyisa gik matimore nikech laktar puonji kaka iwinje dendi andimbe kiwinjo nyamiyo ichak wuoth mondo idhi osiptal ichak yudo thieth machon ka pok tuo ailago onyorowa kaka tuoche masani biro mok nyag geng' masieko sani kalure kata gi weche chiemo mwachamo manyasani. Omiyo kendo wan kaka civil society Ramogi TV oseting'owa malo nikech chon nyakalondo mar Ramogi ni nyawinjo Logor to sani to koro inene live e pinje te nene ni kare mae Logor. Omiyo an amor to abich kama wagombo no ujeunwa en ni aparo ni onego med yudo facilitation mondo udonje e kor gwenge umeny tije ma sirkal tiyonwa nikech moko iwacho to gin mana yamo. Koro wagombo ni Ramogi ojiw kanyo ujakelo gimoro ni county check e radio wang'ne wadwa ni Ramogi TV obi live Homa Bay e county check e higa mwachakoni mondo wachek ni sirkal ni nyaka odonji obed mapiny obed mamalo ere kaka japiny osevaideka. Erokamano. Erokamano ahinya Logor. Pod an ka kod paro mag joneno mag Ramogi TV ka ginyisowa gik ma giseneno kuom Ramogi TV nyaka chake koro higni 2. Chakane gi nyingi ting'iswa ni gin ang'o gini mosemori e chenro mar Ramogi timo kuom higni 2 sani? Erokamano, an Tom Mboya, an achiel kuom johera mag Ramogi TV and adwa wacho ni en morwa maduong' kabisa kaka oganda Luo nyaka ne Ramogi TV donji nikech chon kane wadwaro weche mag TV gi to ne wadhi manyo gi Migori kata mana Kisii to nikech sani gini nyaka nyisa ne Ramogi TV bi sani wanyalo wacho dhowa ma wahero mar dholuo ni mano nyiso ni wasego okang' moro maber kabisa kaka oganda. Omiyo anyalo wacho ni erokamano ne Royal Media kuom miyowa TV mar Ramogi kendo erokamano bende kuom keto oganda obedo machiegni kabisa gi weche mag TV gi. Machielo en ni nyaka ne Ramogi TV chakre waseneno e weche mag alwora ka gisenyiso kaka alwora onego wariti manyiso ni yien onego wapidhi. Ochako nyiswa bende yore monego watim ka warito nyithindewa kaka nyithindo manyiri kendo bende puonjwa e weche mag tuoche manyasani. Mano nyiso ni wasego okang' malach kabisa kaka oganda e yor TV ni endi. Wamedo wacho bende ni TV Ramogi TV pod wi ok owil gi jolupo mawa gisemenyo gik matimore e nam. Mano nyiso ni miyo jopiny te duto ng'eyo ni ang'o ma jalupo time nam to gi weche mag pur bende Ramogi TV osedhi maber. Waneno ka uluwo jopur nyaka kuonde ma jopur nitie kendo ung'iyo ni to ang'o gini ma jopur timo cham kata kothe kata ang'o gi chando jopur. Ramogi TV osetemo kendo gisekonyowa e yorno. Machielo en ni kaka jopiny wamedo wacho ni wadwaro ni mondo wajiw Ramogi wamed neno Ramogi TV mondo wayud puonj wamed bedo kod gik mang'eny. Mane wach manyalo wacho ne nyikwa Ramogi.
Cleophas kapok adok e studio we akae pache joneno mag Ramogi TV ariyo kae ndi mondo nyiswa ni to higni ariyo sani koro Ramogi nigi birthday mare mar higni ariyo. Higni ariyo gi osechalo nade chenro mar Ramogi TV kelo ne joneno mage. Okay, gi nyinga iluonga ni Wycliffe Omondi kata midusa mar weche mag pur. Gima nyalo wacho ni Ramogi TV osekonyo ogandawa maduong' kabisa. Ka wadhi e program mar Adore Nyaka Black mapuonjo weche meke pur, osekonyo jowa kabisa weche mag pur gi pith masani. Omiyo iyudo ni teknolojia ilago miyo jowa kata vijende mathindo thindo nyalo dhi e pur manyasani kata pidho gwen kendo konyogi e yuto margi. Omiyo an kaka sani anyalo jiwo ni e puonjno onego bedo mang'eny kata jiwo mondo jowa omed bedo gi yuto kabisa. Gima nyalo chaka jiwo jo Ramogi TV ni mondo gikonywa godo kendo ni e weche mag pi galwora mondo gijiw mondo weche meg pi ma jowa modho kata weche puonjo kaka jo onego modh pi maler kata kaka jo onego dagi alwora mar e bombe wagi. Omiyo mano gima nyalo wacho ne jopiny kendo wanyalo kwayo Ramogi TV mondo watiek maber. We watika ne kod janena achiel kacha ka nigi nyingi ting'o na ginang'o mosemori higni ariyo sani nyaka wachak chenro mag Ramogi TV. An John Otieno Mbei. Ramogi TV ber kabisa nikech nyaka nochakre omiyo ji mor nyaka de mor an bende mor. Koro Ramogi TV kanyo jane gik moko biro mitimo. Ramogi TV omiyo ji oyudo kata gik moko mag nyithi skul gikonyowa ka kendo koro gimiyo wayudo ka mor ng'eny gik moko timore mabeyo. Omiyo nyithindo matindo ka yawo TV mar Ramogi omiyo wamor abe amor kod Ramogi TV. Kapok adok e studio ne ok wach moro ami kaendi higni ariyo nyaka wachak Ramogi. Ang'o gini mosemori Ramogi? Gi nyinga iluongo ni Paul Otewa ajaka nyadaka. An Ramogi TV osemora e weche mag kipindi mar Balakwasi. Ang'e kaka jidak weche mag jodongo. Mar ariyo Monday chieng' Victor kelonwa weche mabeyo manyonwa gik motimore juma te. Mago gik mosemora. Gima medo mogik mar monego Ramogi timnwa en weche mag puonj mag nyithindo mag sikul kaka ne time kipindi moko mag redio choncha gikelo mondo nyithindo ne e yor somo mano kende mango. Cleophas Oluoch chapa ni winjo paro ma joneno mag Ramogi TV ne gode county mobe kandi ka higni ariyo nyaka ne wachak lendo achiel kachiel Ramogi TV kendo winjo ka dipoe mokal mokuom chenro ma Ramogi TV osebedo ka dhigo nyime kendo gigeno mar gen mondo mene chenro ma osebedo kwa kelo e Ramogi TV omed bedo makare manaka wasebedo kwa singo ne jowinjo magwa ni mosebedo ka dhi nyime mene joneno magwa ni mosebedo ka dhi nyime higni ariyo goeki wakelo wasingo mathoth ma bro bedo ka wachako koro higa mar 3 nyaka koro chenro mag Ramogi chak dhi ya achiel kachiel pacho kaendi. Bende ng'eyo ni jodak e kaunti mobe kaendi anyato mago modak e chula Mfangano mano kar thieth Masena odiochieng' makiny kochakore saa 2 okinyi wan kod thieth manono mibiro chiw ne jodak mantie chula kendo chenro saike ma odiochieng' makiny wamedo keto ne jogo eko ma sani koni e chula kaachiel kod jogo manie alwora mag gwenge mag Suba ma osebedo ka chandore kod tuoche mopogore opogore ne TV mar Ramogi obago thieth mar tipo ka watiyo kod jokanyo mamoko maneno ne jopiny oyudo thieth e yo makare kaluwore kod nyasi modhigo nyime mar chak ingo higni ariyo nyaka ne wachaki lendo gi dholuo kokalo TV mar Ramogi e pacho kaendi. Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Alebich bageyo makare. Onere odiochieng' makiny jowang' tiere sena kata ka onegi sechopo ka irieri kocha gichopo e rangi chenro mitimo ka gi ka ikruok gi gin mage ang' okeli nyaka romo ga jwang' kiny saa 1 nyaka saa 9 mano ma midhiambo odiochieng' makiny okromo gi jwang' chop sena level 4 hospital mondo iyud ne ng'eyo mathoth gik mabende timore kar ka. Daher mana mar kalo e ote moko ariyo adek mana kaka wasingo ni kar kae ang'e nang' wayud gi ane moko madhi bedo ka somo kar kae ang'e ni moko ka ng'iyud kanyo wang' jowi to mang' wayudo thuolo mar yudo bende ang' wakoni e live wakacha achiel kachiel wan gi joneno maneno wa kar ka. Ote gi ang' asom gi ka Mako Jwang' David Omondi wacho ka niya mar nyaka Nyabondo Ramogi TV winjore maler an ote marino chako rengo ka aya oseduogo wacho ni an osemora matek nyaka ne uchak kelonwa weche matimore e kor gwenge duto. Wacho ni de uonge de wane mudho. Cleophas Nyasaye mondo medu ndalo chenro mamia mor sana en sukuso wake kod Papa Vic lo chenro Papa DJ Vic. Sharon Daisy wacho kan Ramogi TV osebedo maber sana chenro mar makdalo kod mar nyako chia osemora sana kantiere kar kae. Ruth Nyathi Ochieng' nitiere kod ote mare
kowacho niya, igni ariyo mar Ramogi TV osebedo yamo, osebedo mondisore, chenro beyo, reporters beyo, ahero confidence ma Judith nitiere godo, osepuonjore dholuo, asepuonjore dholuo ma yie. Wacho ni mane ok ang'eyo, ma iye mane ok ang'eyo. Ramogi TV osekawo pat jopiny giluongo welo mapuonjo ji. Mogik to kipindi mar Nyakochia ahero sana kendo puoch gi pak ne team Nyakochia. Kasongo, Tabule, Henry, koso Enure, Enure. Gi Adhis Jojo, umora maratari, chenro gi osemedo ndhadhu mathoth. Awinjo kanu moja, erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng'. Awuor wacho kama, an osebedo kotenore maber ahinya nikech awinjo kendo aneno TV. Awacho ni majodhowa ema tayo chenro go, to moloyo duto wach thapki gi Choti Sardani kaka wainde wacho dholuo to mitna. Amoro ka un gi paro mopogore. Jama moro rukona nyoro ni kudhi alu igni ariyo mag Ramogi TV gole uru Choti Sardani. Wakel ang'o? Wach ni wakel Nyakochia. Ang'o winjo ni Kasongo bende uikoru mar kawe koso unene nade? Choti Sardani podhi mbele. Onyango Alan, wacho ma Onyango Alan mano mar Kamata. Cleo an gi tij fwambo moro to kaka nyalo time chanda. Atim nang'o mondo mi achop lekni yawa. Lendo en talent koso somo. Aya, talanta kimedo gi somo tichopo kumoro. Nitiere moko bende mopogore manyaka bendi kale kos moro. Ang'eni moko bende wanya bedo mana ka waduogi karka ni tij fwambo ka to bende jogite okalo mane tiegruok moro manyalo keto gi bed karka e tije mag fwambo. Koro ka en gi talanta mari mar lendo tida tiege yo makare. Riwri kod kuonde somo opogore sani kor gwenge, sani ginyayo kendo gichwalo weche gi mag somo, weche mag fwambo kama gintie. Koro Onyango Alan, iwinjo mano, manya ka tiegruok kanyo, ka in Kameta, koso in Kamata, mar Kamata, kama intiere kanyo, manya ka tiegruok machiegni kodi, mondo mwayudi ane achiel kachiel. Millicent Adhiambo ni Kisumu. Ang'eni kapok waduogo studio karka onyane jopiny sani mondo mi ka waduogo koro ga mbaka to watieko to winjo weche mogik ka to walore. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu chewe machalo nade nyaka sani. Happy birthday, igni ariyo isebedo kanyo ka imako no Kisumu e motegno gi jofwambo duto man Kisumu. Igni ariyo no chal nade? Koro pat jopiny, pat jodak, bende kineno picha mar mili ka nochako gi sani ka musechope. Wacho kanyo ni igni ariyo gik mathoth nyalo timore ahinya. Jopiny bende nene adier ni mae gima timore e ground. Gimbe gineno lokruok machalo kama e kindgi gi tijwa mag fwambo mwatimo. Gin ginene yo machalo nade kaka Ramogi TV bende koro dhi alo igni ariyo. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok kar timo ohala ma Kebuye, ma bende wadwa ni watwa gi jopiny, joherawa gi jogo manyalo konyowa dhialo ikwa ariyo mwachopo kaka Ramogi TV nyaka ne chake ayanga tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Mana kaka inyalo neno kaendi kapok aloso we aterir jopiny to bang'e ang' nanyisi lokruok mosebedo e ngimana nyaka ne wachak Ramogi. Ka kamano machiegni aboteri achiel kachiel nyaka ir jopiny. Machiegni ere ng'ama chako? Machiegni mana mapiyo nyisa nyingi to nyisa ni Ramogi ochopo higni ariyo sani. Nolonche tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Inyalo wachang'o gik mage mwasetimo maber, lokruok mage manitiere, rach manitiere, kama uneno ni kwa medo to bro medo lombo oganda jokanyanam ngi kamera. Wawa makni. Okay, Ramogi osekonyowa mang'eny ma nyaka nochakre sa higni ariyo. Wabende waneno kipindi mag wainde maber, maseno wanyalo wuo gi wainde gi dholuo maber. Alafu kendo mar adek kichaki duogo penj laktar osepuonjowa kit alode monego bed ni wachamo gi tuoche monego bed ni wabedo mabor godo. Aya kwachako duogo e rupeny miyowa weche maber mag siasa, wang'eyo kaka ma piny dhiye, waneno kaka piny dhi maber, kendo kwachako duogo rogo mag nyithindo. Kochopo chieng'no to nyithindo waketo machiegni gi TV, waketo negi rogo mag piny gineno, rogo mag tuk nyithindo gineno. Koro Ramogi osemiyowa gik mang'eny mwang'eyo maber, moduoko ne Ramogi kamano kuom higni ariyo magisebedo ko waneno no. Mane pacha kanyalo. Nyingi kaka jahera mar Ramogi aneno ka ing'eyo thoth kipindi mwatimo. Okay, nyinga kaka jahera mar Ramogi iluonga ni Edgar Otieno, modak Kisumu Wood Koyugi.
Erokamano ahinya. Machiegni ang'o minyalo wacho ewi Ramogi sama wadhialo ikwario kaendi onyuole kendo wanyalo celebrate gik manitiere, in kaka jahera janeno inyalo wacho ang'owa? Ni kamera wa makni chagi nyingi. An nyingi luongo ni Jacobo Tieno Gala, nyinga mar pap kaeno Bisio Thicho. Gima natemo wacho maber kuom Ramogi osetawa maber kendo ike mar 2000 ike mar 2 makoro donjoni. Ramogi osetero maber kendo en gi chenro mochomo yo, kendo kaka Friday wan gi thum dag mor mar DJ Kolo, kendo Ramogi kowa maber. Ramogi miyowa koro chunywa samoro kwe, wan gi penje laktar, yudo ka seche moko gik manie chunywa laktar puonjowa maber, kata ka in gi tuo mar adundo yudo ka penjo laktar. Koro Ramogi osedach kodwa maber kuom higni 2 masani, koro wa celebrate Ramogi. Ramogi osedhi kodwa maber. Ramogi en chenro ma wabro dhi go mbele, kendo wabro dhi kode nyaka chieng'. En ema wabro tho kode kabisa, kech en koro en ema koro en wang'wa man Kisumo kae. Gimoro amora matimre kata bed ni piny tek, Ramogi osedach kodwa. Kata ndalo moro be nodarwa Kibuye, ne Ramogi manodach kodwa. Ndalo mane piny tek ma kaka watimre onge ne buru terowa koni gi koni, ne mana Ramogi. Koro sani Ramogi to warwako gi chunywa te. Wagone happy birthday motegno kabisa, wa celebrate kabisa kawuono. Erokamano iluonga ni Fredrick Okene. Ago erokamano kabisa kaka wuono Ramogi celebrate higni 2, kendo awacho ni happy birthday to Ramogi TV. Ramogi osekonyowa mang'eny, kendo ahero chenro moro kabisa malin Ramogi kelo gi nyaro chieng', iluongo ni mbak ndalo. Chenro ni ahere kabisa nikech osemiyo artist wa nyaka mane ni piny sani ni malo. To gima kwayo ni mondo kata Kibuye ka wan gi artist mang'eny, to kaka wanyalo chopo kucho samoro connection nyalo tamowa. Koro jo Ramogi med bedo kodwa mondo ng'i anen kaka unyalo konyowa mondo mi wachope karia magwa. Kaka an MC to ok anyal ng'era nikech ng'amo ng'eya onge, to kaka Ramogi aneno kamedo songo ka abiro ng'era mbele ka ma serious nikech Ramogi TV. To moloyo Ramogi osebedo kodwa chien kocha, ne wabedo gi weche matek, kane weche tek kodwa oko kucho kane riembo johala oko, to Ramogi nochung'wa kanyachiel mobawa tia gas kodgi. Gimoro amora ka nitimo kodgi, nitimowa kamoro achiel ma gisebedo achiel kuomwa. Ndalo mane waduogo Kibuye ka mane buru lich mokalo, Ramogi TV nobedo kodwa kabisa, kendo noger chiro nikech nolosi chiro kama buru bedo maonge nikech mana Ramogi TV ni. Omiyo ka Ramogi celebrate higni 2 tamor go kabisa kaka mashabiki, kendo anonge cheno. Omiyo sani bende anyalo bedo yani amor ne muindi nyawache dholuo, yani cheno monti maluongo ni Thapki kano biro kana mor matek nikech nanene bwana gino be obji tine nwanindo ga chon, to Thapki nomiyo wachako tedo mana saa 3 nikech be saa 3 pod winja ina na habari biloso nigi dholuo ma onge Kisungu makalo ni ngara chiel, en dholuo pewa kendo dholuo miwinjo maber. Erokamano, happy birthday to Ramogi TV. Erokamano ahinya. Machiegni kama bibi mana mapiyo chagi nyingi Ramogi osebedo kamori ga gigo motimo maber kamineno no winjo gi losi kaka gidhialo higni mar 2. Happy birthday. An iluonga ni Linet Atieno, ajohala ma Kibuye ka, and today wamor kwa celebrate Ramogi at 2 years. Ramogi osechung' kodwa, tinde ing'eni wabidho dholuo kaka chon wan gi joma dongo samoro bet go piny ng'ato dak mana ni lokna ok awinjo ma. Tinde ing'eni wan gi joma dongo mwabet go mar Ramogi, to sa siasa Ramogi puonjowa kaka piny en, kaka piny onego ni dhi. Wan gi jo siasa malonyo weche siasa kendo wamor kabisa. Sani be giketonwa movie moro waneno ni Choti, ma kochopo sari ober kata nyithindo mathiso odak mana ni Choti. Wamor go kabisa. Kochopo weche chiemo gikelowa dongruok, weche ohala gipuonjowa weche ohala. Wan kaka we are so much proud of Ramogi at 2 years. Lin boromo wagi thumben rumba kaka sadi kwa wuok chiro ka gi stress ohala samoro tek, wadhi waketo wiwa kacha wagolo stress. En wan modwa chungi Ramogi kendo wasemor kaka gisewuotho kodwa ka gitayo kodwa. Jogi makata chiro tek gidhawa wadhani wan wachung' ka joluo. Wamor kabisa. Aya, asante. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Oscar Ochieng'. Wadwa wacho maber ni Ramogi TV osebedo kodwa, kendo kaka mafans mag Ramogi wasebedo gi Ramogi. But an ng'anya wacho e Ramogi kanyo en ga ji 2 mamora. Anya wacho ne Kolo instrumental gi semoko Trevor Mbija, kerne ushega media lakini Trevor Mbija omona gima ber. Mar 2 wadwa wacho ni Ramogi TV aber ka gi
gimodwa ni gitimnwa kendo wadwa ni Ramogi TV obi Kibuye kae ne wadwa moro nowacho kae ni wan gi wasani mang'eny by the talent ni Kibuye ka kendo wakwayo ni Ramogi mondo bi ong'e talent mani Kibuye ka wambe wande wane kata msanii moro ma Kibuye ka ni e TV but connection no be mong'e wabro yudo erokamano ahinya machiegni erokamano Ramogi en iluwajo jodhiambo koro Ramogi osebedo kamoro wa kuom higni 2 mokwongo chenro moro kabisa en mikelo gi Rabalagwasi odwoko alo Luo traditional wang'e taka wabedo gi sani gi weche mag jo Luo traditional kech piny nochopo kama ng'ato kong'e taka bedo kata gi nyamin taka luongo wuon Rabala puonjowa maber wang'e chike machon koro ok wamuomre koro ago erokamano jo radio Ramogi be ang'e next year kata this year ubiro ka number 1 Kenya mangima kuom TV station te chenro mikelo ngoma wake mit maratadi wakara ka in gi stress kando chama ngoma kura wero kamane Ramogi to ojiwo Nyasaye medu ndalo umetiyo gimich Nyasaye miuno agoero kamano ahinya kwa tieko machiegni ni nyawacha ng'o Ramogi otieko ikere okay gi nyinge longo ni Jadodhiambo ada wacho ni happy birthday to Ramogi TV okay anada wacho ni Ramogi TV so far osemiyo gwenge mang'eny ong'ere nikech yudo ka jotije gi ng'eny gin very flexible kamoro amora gimoro timo to gisechopo kendo bok ng'iyo ni en kanyo ber chuodho ber ang'o Ramogi TV bedo tada wacho ni umed bedo gi chuny nikech kata kama biro Kibuye ka no bedo gocho matek kendo kiteni bayo gikovone timo but no kuringi kata no kuluor ma kweri no bedo kane waonge gi shades yudo kane un kodwa ma shades obedo kora kwa man Ramogi TV umed bedo gi chuny no to molo chenro ma jiwa en penj laktar nitie tuoche moko ma samoni alur pimo daktar nikech wi kuot but kitun chenro no tuyudo ka gipimo tie wach be mago gi luor magi ko end up ni yudo konyruok koro anam ko man mo gi chuny no to mer menyo no gwenge ma ok mebi samo jo kong'eyo nikech samoro fuelo idho ma ok nyabedo kara kunya chopo lakini Ramogi TV to chopo koro mer ajiwo amer wacho man bedo gi chuny no to mer konyo nagi mer konyo ganda to Nyasaye mondo gwedhnau mana kamano Cleophas winjo ka joneno johera mag Ramogi TV ochungi Ramogi motegno kendo gipuoyo tich mar Ramogi TV osebedo katimo ka kolonegi weche mopogore mondo mi gibed kod lony kod ng'eyo ewi gigo madhi nyime e alwora margi kaka inyalo neno an kachung' kaedi kane wachako Ramogi tarik 29 dwe mar 11 higa 2021 anyalo wacho ni aseng'eyo gik mang'eny asepuonjora gik mang'eny asebedo kod oteku chono kanya mbele jela sani achung' to nitie oganda maranga nikech naluor matin kata kamano donje Ramogi TV omiyo anyalo wuoyo kamoro amora ka onge luor moro amora anyalo chiwo wach maler kendo ategno to kaka piny medo dhi wagoero kamano ne jotendwa duto kochakore kuom jotelo mamalo nyaka gi piny kuom ketowa kendo jiwawa okinyi kod odhiambo e tich mwatimo kendo miyo wapuoch gi pak gino mamiyo wamedo tiyo kod mor gi chir gi mijing'o mondo mi water Ramogi TV malo kaka inyalo neno nadonjo kadiro matin kata sani aneno ka Ramogi orita maber kendo sani akuot matin tin iwacho ni pesa ber jowadu pesa to ber ofuku ng'ato mana kaka wacho dholuo ni pesa no emosebedo ka koro dholuo miya pesa no Ramogi TV kendo agonero kamano kaka kamano Cleophas Ramogi TV kaendi wadhi alodo chieng' makawuono kendo wan gi gik mopogore madhi nyime mabende wanyiso oganda joka nyanam ni obed kodwa e kinde ni mwadhi alo kendo wan kod weche mag chiwo thieth manono ma bei kocha to bang'e wabotero chenro mopogore mag gihero e gwenge Masaya kaka kamano Cleophas happy birthday happy higni 2 Ramogi TV erokamano aduoko ni e studio erokamano ahinya kar luoro no to be wanyalo mana confirm ka mbako romo ka ema chake erokamano ahinya bende ka itegno kendo imake yo makare ahinya pesa to ber jowadu ineno kaka otimo Milo kaka otimo Nyaboma e kaunti ma Kisumu nyakora Jwang kama intie manyego erokamano Nyamile Siradiamo to kapok awei jathum moro nitie kar kanyo e kaunti ma Kisumu ma itwak godo kar kanyo kaka wa namba ne sani wan gi chenro mar ng'e jothumbe wa kao namba ne wapang chenro obi Nairobi otim kipindi mare en bende koro wacho ni doer mar neno jathum ma Kibuye kanyo kanie wang' jowi obi obede ng'at mokwongo manya namba 2 kanyo kiyudogi yor na mana sani kato bang'e mpaka ne chenro kod gibi bore Nairobi karka erokamano Nyamile Siradiamo nyakora monge Jwangi thuolo ni yena mondo mi koro wakaw ote mamoko mapontiere karka pod wantiere kae koda welo wantiere kae koda Sally en Sally the Queen kachel koda ka Judith Omondi wantie koda ka Songo Podi e studio ma Kisumu ntie ote makoro dana wanesani achiel kachiel kae to bang'e wasomgi mano ka otenre kod duoko
mantiere kar kae ka otenore kod ote ma kamago. Ikona kanyo kapod itedogi. SMS line wen 2-6-0 bed kod ng'eyo. Kasongo mapenjo mari oyawre ahinya. Penje Kasongo ni kanyo nodonjo gi registration koso no join nang'o. Kasongo ang' iduok mano kaduogo iri studio ma Kisumu mana thuolo machok bang' kase somo ote ma kamagi. Onyango Alan wacho niya, Onyango Alan mar Kamata, Sali amiyo puoch gi pak. Apenjo niya, kapo ni Sali duoko ne okobiro kaka ne odwaro, pache en nang'o tok duoko mar ariyo ka gimoro otimore kama odake. Wacho ni kaka anyalo keto gini balande Ramogi TV. Mano penjo machielo. Ka gimachielo bende nyabedo ni otimre kama intie kaka nyalo Ramogi TV. SMS oyaw, line wa mar WhatsApp bende nitie, ornwa kanyo, gochne jafwambo ming'eyo man machiegni kodi mondo mi ibedane kod ng'eyo kar watudre mbui. Penjo ni en mar Sali, poch gi pak ne Sali, onye kapo ni duoko kobiro, pod pache en mana mar bedo jafwambo kata lawyer koso japuonj. Sali ang' duok mano kaduogo, sawa? Koro maga penjo no kik ilale. Ang'eni pod githoth ka gibiro mbele ka, wadhi ane mbele kanyo. Erokamano Onyango Alan. Norman Bridwell wacho kama, Cleo, no one should touch Choti Sardani. Though Nyakochia is also awesome, but I don't think there's a Luo film that can go that far like Indian series. Owacho kosoko wacho. Owacho. Nyakora Mokejwang. Ote mari Injinia Lazaro Kanyamboku ntiere kar kanyo. Obor, we asome koro kacha kanyo. Wacho ni Kasongo en good actor. Kendo, aneno ni obro dhi mabor. Otherwise, anto mor maduong' en ni bedo abedo e Ramogi history kaka the first batch of fans to be hosted for hours kod senior presenters during Ramogi TV first anniversary. Wacho ni anahero chenro mag politics kod rango kaka piny ringo. Wacho ni an naberi e history e sikul. Koro oketa hero chiwo direction kaka piny ringo. Mano ema omiyo an member mar Mbaka Oromo, Ramogi Radio, an member mar Ramogi Baraza, Oigla Manyien kod apaka mag dak. Gi buch jodongo, budh jodongo. Citizen TV kata tan member mar Daybreak kod mano mar JKL. Wacho ni keep up the good work RMS. Erokamano ahinya. Ote machielo wakili Ani Nyoremo. So far so good. Wacho ni anyalo wacho Ramogi TV at 2 osemiyo wagik mopogore opogore man gi lony mopogore. Kuom ranyisi chenro mukelo e TV kaka Mbaka Oromo, pur gi ohala, mbak ndalo, rogo mar nyithindo 111 kaka wanene Injili kalo, penj laktar and so on and so forth. Osemiyo puonj mathoth kendo waseyudo ng'eyo gik manyien mopogore opogore. Weche manyien bende ka otele kod mesa mag choko weche osebedo katimo tich makare. Owacho mana wamed mana jiwo kendo loso chenro mag weche manyien mondo mi obed manyanen majo neno nyalo neno yo makare. Owacho ni mano e kwayo mare. Let Ramogi TV be free on air. Doge nyalore Nyakora Mokejwang. Beryl Kanigem, happy birthday Ramogi TV. An Mbaka Oromo kod mbak ndalo pok no bayaga my best programs. Erokamano ahinya. Nyakora Mokejwang pod wantiere kar kae. Ote machokdwa koni ni orno en 3-6-0 kasane wadhi kar ka. Ramogi TV an Baba Twins Maronjinyo. Owacho ni Lynn Ramogi, Stella kod DJ Kolokol Instrumental Belo mar chirchirno emano maka. Aya, erokamano ahinya. Iwacho kanyo ni seche moko aneno chenro kantiere gari to bende ok baya. Owacho nikech tinde Luo Nyanza kae ok apani nitie station ma ipimo kod Ramogi TV. Erokamano ahinya. Sali, penjo moro timano penjo nyaduoke ano. Geno nitie donge kata tok penj geno nitiere ne pod gigi duto nyalo timore kendo pod nyalo bedo gino ma idwaro. Iwacho ni gimoro amora midwaro bedo thuolo nitie mag bedo donge to awe ni Nyasaye iwe ni Nyasaye dhi chopo makare. Nyakora Mokejwang pod wantiere kar ka. Nitie chenro mopogore opogore mantie kar ka. Judi winjo wote modonjo kar ka. Nitie jogo machiwo puoch gi pak higni ariyo gi duto kosekalo. Puonj moganda osechiwo. En adier ni japiny winjo impact ma
Ramogi TV bende koro osikelo nyaka e kor gwenge. Winjo kata motimore Kisumu ma Homa Bay kaka wache di medem. Awacho ni bedowa kae kaka jofwambo wantie nikech gintie. To kaka nachako kawacho ni wagosego ne joneno magwa erokamano maduong' ahinya nikech bedo ni wan ka to gionge TV ok nyal dhi mbele. Koro nikech gintie wan bende wantie. To bende nitiere samoro ma bende gigo mwatimo inyalo bedo ni nigi paro mopogore. Kaka na winjo ka ng'ato penjo ni kapo ni gimoro timore e gweng'e nyalo chopo nwa nang'o. Ramogi TV nigi namba mar office, nitiere bende nyalo oro ote machuok. Bedo ni nigi paro mpora mar e gweng' kacha miparo ni ma en story kata report maber ka bede TV kata nyalo kelo lokruok mar paro ne japiny moro amora mantiere oko kacha. In thuolo mar chopo nwa nikech kaka na wacha wan ka nikech in ka. To kwa tiyo kanyakla achiel kwa yudo ni nitiere gik ma bende wanyalo dongore kaka oganda Luo, wamedore paro giko mosedhi marach, wajiwore mondo mi walosi to aneni kaka oganda joluo kwa tiyo gi TV marwa mar Ramogi ere kaka wadongore to ere kaka waloso gigo ma bende oserochni e gwengewa. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya kendo kete kar kange nitiere penjo ma Kasongo der mar duoko. Nitie penjo mano penje tielo mokwongo kar kanyo ni gin gik mage mago madwarore. We asoma ote no kae to bang'e duoke Kasongo. Ma Felix Odhiambo oro ote kokalo mbui mar Facebook. Acho no yawre penje Kasongo ni kano donjo kanyo, nodonjo gi registration koso nodonjo nono, to ngima bende osebedo nade. Aro donjo lokruoge mopogore moseneno en owuon e ngima ne do bed nade. Duokane mano kae to bang'e warang'ane jopiny wacho nade kendo okinyi ma kawuono e kor gwenge. Okay, kada duoko mar owadwa no. An kana donje program mar Nyakochia kata film mora mara masetimoga poko kwayaga even a single cent mar registration mowacho ni mupenja ni beno kwayano. Nyakochia no luonga ni dwaro talent nano. Giman gu kuomane mane jo program mar Nyakochia kata jotelo maede Nyakochia kata Ramogi TV ne dwaro ok pesa mar registration gima nyalo timo talent nana emidwaro kende unge registration kata selling achiel. In fact anawacho ga ni acting mwatimo gi ka ng'ato koi pesa mano gima weri go bwana, mano gima weri go kabisa. Nikech imbi de kacha tichako keto ni pach pesa emuketi kacha. Yes, wamanyo pesa, ndio ji dwaro pesa, lakini talent ni monde tem maber mondo ji one. Talent kende midwaro kacha unge kata siling achiel midwaro. Aduoki. Aya. Erokamano ahinya Kasongo. Yena mondo miarang'ane ng'ato be ontie gino medo kanyo. Meda kanyo kapok ng'ato no ogona erokamano iluongo ni Engineer Lazaro. Engineer Lazaro aduoko erokamano, then aduoko erokamano kabisa. Then ng'ato be nowacho ni be ka wan kaka jo Nyakochia wan ready makomewa the whole week mondo koro gol gir kindi cha. Kabi wan ready, ng'ato no penjo. Adwa duoko owadwa no ni wan kaka jo Nyakochia watimo acting ka full time job ok part time job. Full time job med gimo wuok no kinyeot to duogo godhiambo. Mana kaka ng'at matiye bank and matiye ang'o kwatime kaka part time job, watime kaka full time job. Koro kukele kata Monday to Monday pode pada made duoko na. Aya kata kokele mbakoromo ka koro adhi kono Joyce koduogo ni wapade apada koro ka nyaka wapada chenro to nyaka chenro bende nyaka dhi koro mo jwang koro we apada kaka Kasongo wacho no kenda koro apade gi Crispin Otieno ken Kisii okoro ni jopiny to wacho nade okinyi ma kawuono e county ma Kisii. Chris oyawre Kisii ucheyo machalo nade sani ka koro wane yamo wadhi alo higa 2 mag Ramogi TV jopiny e county ma Kisii giwacho nade kotenore koda thuolo ma kama wayudo. Oyawre ahinya Cleophas awinjo makare mana kaka iwacho waingo higni 2 kendo e kaunti ma Kisii ariwora kod an kod joluo modak e gwenge ma Dada Jambila dwani mondo los kodgi kalore kod higni 2 nyaka ne Ramogi TV chakre ayaga. Gin ang'o ma giseneno wang' jowi mar Ramogi kendo adwani mondo ginyiswa ni ang'o mosebedo ka morogi kendo ang'o ma dagier ni mondo mi omedi. Chakura gi nyingi mondo inyiswa ni etiek e seche gi mwa yango higni 2.
osebedo machal nade? An iluonga ni Jafeth Ondigo, atiyo e gweng' ma Kisii. Ramogi TV nyaka nwachak neno, osebedo kokelona news mabeyo, kata sida moro amora pok aneno Ramogi TV, clearance mare be ber, kata kipindis mage be ber, koro gimarach gi Ramogi TV an pok aneno. Nyinga iluonga ni Asman. Ramogi TV onge gima rache. Gima mora en gine penj laktar kwanza. Ema mora ka adhi ka neno ga Ramogi. Ang'iyo penj laktar konya ga gi weche mang'eny. An iluonga ni Polo Kumo. Atiyo Kisika piny mar Daraja. To gima mora Ramogi TV. Ramogi yore mag kanisa, tuke gine mag kanisa sebedo ga ka konya kata yore mag lemo, kaneno kipindi mag lemo, then weche mag madhi kar ka nyako chiagini mago sebedo ka konyowa, wasebedo gi bere Ramogi kabisa, kendo konyo yore joluo kabisa, yore mo mang'eny, kata ber mana yore mag pur, gik machalo kamago, mana apane Ramogi sebedo ga ka konyowa kendo ber kabisa. An gi nyinga iluonga ni Jeremia Wasonga, atiyo e gwenge mag Kisii, kendo Ramogi TV en TV mahero kabisa. Wan gi min jake Ramogi TV, wan gi nyako chia, wan gi Bian, wan gi Thapki, mago waneno te kendo kelno dholuo maber, kendo waneno kendo gidimbo nago e wang'e sama ber ahinya. Lendo bo waneno, an aonge wach, Ramogi TV ok ane gimose gina marach. An kinyinga iluonga ni Kweta Carlos, atiyo Kisika. Ramogi TV naka ne kel masani wan gi higni 2, Ramogi TV morwa kabisa, kendo morwa i Kisika. An kendo kipindi mahero ga en mar nyako chia. Ahero ga ahinya, makata nyien wachako ne nure nyie mineno ni. Ma enure marwa. Ramogi TV ber kabisa. Ngane wacho iluongo ni ngano? Enure nyien enure ma Kisika. Enure ka. Erokamano, anto korka nyinga ane denda ni Dr. Joel Denda. Ana wuok nyaka korgi Jotsing Sirega. Koro Ramogi berna kabisa. Abe tawinje sate kata na simba ka awinje sate. Erokamano kuom kelo Ramogi. Gi nyinga iluongo na Felix Otieno, mong'ere gi nying mar Negredo, kawuok e dala mar Kisii, Daraja 2, aja Rongo Kamagambo. To Kisika kenabire to station mane nitiere ne mana Citizen gine mane dhi mbele, to ke Ramogi odonjo, to koro Ramogi ni masani aketo kata kumoro mantie ka odanye winjo mar Ramogi, chenro mar nyako chiagi ni be mora ke deponi sa ogik mar news maketo en mana Ramogi. Omiyo agonu erokamano jo Ramogi, umed bedo gi chiorno. Erokamano jo Ramogi, nyinga Ajos Japolo. To an gima dang' awach kuom TV mar Ramogi ni, chenro mahero mokwongo en mar Alori nyaka Black, mar pur gi pith. Chenro ni oberna nikech opuonjowa yore manyasani mag pur, kaka wanyalo pur mondo wamed yuto magwa e puodho. Koro to mar ariyo bende ni kaka ukelo weche manyien. Weche manyien ikelo yo maler kendo mawinjore. Omiyo nyaka dewa sani ong'e kama Kenya chon. To richo moro moro maseno kuom Ramogi to ma dakane. Ramogi ber. Bana kaka iwinjo no mane kaka johera mag Ramogi loso e kaunti ni ma Kisii kama wantiere ni en Daraja 2. Ng'enygi wacho ni gin kod mor kaluwore kod chenro ma Ramogi TV osebedo ka kelo chakre ne chake ayanga mano higni 2 mokalo, miyo gin mor kendo de gier mana ni mondo Ramogi omed dhi nyime kaluwore kod chenro mamiyo jopiny medo ng'eyo matut kal kod chenro mopogore opogore mamiyo ginyalo ng'eyo kaka anyuola sana gwenge makaluo nego beni dhi nyime weche mag pur, weche mag thieth kaachiel kod weche manyien matimore kuonde duto e Kenya ka kendo kod piny mangima. Kaka banang' nawe gi kanyo, Cleophas aduogo kendo iri e studio. Makare
gik mopogore wacho ni gimosechwanyo gi to pod onge ben geno marwa kata kochako higa mar 3 ok gibi chwanyore gibro medo bedo karka wabro kelno gi chenro mayeler kendo ka wantiere korgi ka achiel kachiel ero kama na nya Crispina Otieno wantiere kodi karkae kendo ene yamo mano kama intiere karkanyo mondo mi ang'wa kone ni gin gik mage kendo mapod waluoni ero kama nya Crispina Otieno nyakora moge jwang' weche thoth ka gintiere karka anga kale ote moko madonjo karkae kalo SMS kachel koda ka Facebook mar Ramogi TV Felix Odhiambo ote mari lal karka wayuda ne karka achiel kachiel owacho karka ni mosna sali chenro mar nyithindo ber ahinya kendo aluwe e yo makare gima nitiere en ni kik opar wuok e TV sani kata kosomo to soma kik opar mar bedo okil Kamalok. Felix ineno ka in kaka mega ero kamana ahinya kuom ote marisali winjo mano paro mantiere kocha kik par mar wuok e TV sani kata ka en wuok kata ka en mar duogo en mana mar duogo kanyo kora mogo jong wago mbaka ka pod antiere gi Sali kachel koda ka Judith Omondi ang'eni mabena e kinde montie sani dong mana kinde matin to atieko to ang'eni nitie jafomaro joja oko ka en Mombasa ang'o miwane gik matimore kar kanyo Justus Ochieng wacho ni Kasongo ni kare Kasongo be reason ga ni but actually I always like how he makes jokes in Nyakochia. Meanwhile, imos nago Kasongo mosi ngato pejere ni kare be reason ga. Jogi kawi ganade. Ramogi TV ka ignario donkoro be isa dia enya. Kasongo. Awacho ni wewe uko juu. William Chasia neno wakantiere Migori Oruba Mano Junior Williams. Ero kamana enya. Masi Achieng wacho ni osebedo maber kochakre news chenro magu bende ber kaka penj laktar beradua. Pastor Wodnya John wacho ni chenro mag Ramogi TV akia pingo aneno chenro maler ka ntiere kano Kimira wacho ni warodho tiegot warodho tiegot ka okay mane kama ntiere waradho tiegot aya wawinje makare Achieng Vera wacho ni omoke oliel otek to wan wacho ni gimanyaka koro timre en mako matek ma intiere godo kendo bedo gi chir awinjo twak ka ntiere Kosele Abdalla Abdi mar Katito wacho ni amor gi Kasongo to moloyo gi Ramogi TV osemiyo joka nyanam neno mbele amor kodu iwacho ni gin mana puoch gi pak kama gintiere karka agano sayudo joja oko koso wawe watiek ka aya kare koro dakika modong karka dong mana gi dakika madhi auchiel to waloro chenro kiny makawuono wach mogik achake studio ma Kisumu aya Kisumu ka podi Judy antiere kodi karka gik moko podi beni ka iwija kikoni ndi podi di Kisumu podi di Mombasa podi biro ira gero ni podi ka iri podi aya koro miwane wach mari mogik ntie odiochieng' makawuono nyasi gi tim ntiere Ramogi Night odiochieng' makiny medical camp nitiere e county ma Homa Bay wan gi moro bede Treasure Gardens luongo nade mano the Gardens Bondo mano kama gintiere weekend mano kama ogana ntie karka kachalo koda ka the little game mandudi gik mantie karka wach mari mogik nyalo bedo mari Judy awacho ni bedo ni wadhi e gweng' en ni mondo wamed ng'eyo fans wa kaito bende mondo mi ging'ewa mo awacho ni bedo Ramogi kae ne ntiere gi gimomiyo entie to awacho ni opportunity mar bedo ni wan Ramogi wakawe kako ganda luo mondo mi wakel godo lokruok e gwengewa onyalo bedo no jiwo nyithindo mathindo kaka bende waseneno The Queen Gini waseneno nyithindo mang'eny kabiro Josephine Jos Gini Locks P mago coast ge nitiere bende nyithindo mabende kamoro nyalo kao kargi watigi bedo ni Ramogi TV nitiere kae ni ekelo lokruok mar paro mar timbe mar dongruok mondo mi kik wabeda beda ni one TV ma kamoro nyalo bedo ni moro wa kata kamoro timo gimoro opportunity wakao mar tiyo kode weche mwakelo kae kik bed mana ni iwinjo tidino iti kwa wachi ni watimo kata ni report boro tim ni gweng moro lil in kaka janeno marwa kata jawinjo marwa ti gi opportunity no mar loko tim mar gweng no mondo mi wambe wabede ni one motivated mondo mi story mwatimo waneni kelo lokruok wa wantire kanjo mak mana ni
agoyo erokamano maduong' kaka nasewacho ne johera magwa ne kuom bedo kodwa nyaka okang' masani. Okida moso mama kata kawuono nitie. Mama ing'eni kimoso mama to koro mano wach maduong' ahinya. Mama na en nyachula Suba. En miyo mahera ahinya. Kendo kaka first born ne. Kiwacho ga wach mama to it becomes so emotional. Nikech mama emomiyo wan ka anyways. Koro bama kuma intie erokamano ahinya. Kendo akwayo ni bed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya kendo erokamano mama bedo komiyo jofwambo matuklu weche mag fwambo gi keyo. Aduogo ir Sally bang'e Joja oko nigi twak moro madane bende obagnwa e kaunti ma Mombasa. Miwan Joja oko sani minu koro otieknwa chenro ka wantiere karaka kaduogo tayudo wach mogik kuom Kasongo kaachiel koda ka Sally the Queen montiere godo karka Joja oko machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. To mana kaka counties mamoko bende Mombasa kae wantiere gi joneno mag Ramogi TV. To sechege makoro wayango higni 2 nyaka ne chak wang' jowi mar Ramogi TV. Jodak Mombasa kae ndi bende ang'eni nitiere gi weche moko 1 2 3 magin bende de gombo wache ni to nyaka ne chak Ramogi TV koro higni 2 gin ber mage maginene samoro ka nitiere rach to kun mage ma samoro giparo ni onego bedni itimie lokruok. Koro awuone gi mamna kuom gi kae ndi mondo miane pachgi. Basuda suda machiegni kae ndi chakna gi nyingi to inyisa ni in ang'o madiher wacho e sechege makoro Ramogi yango higni 2 nyaka ne chake. Nyinga ni Umako Nyango Wino, jadak ma Mombasa. Ber mar Ramogi TV manyalo wacho en achiel kuom matimo sani nikech omiyo thuolo mar mong'o dholuo. Awacho maler nikech pile ka wan ka Kizungu, Kiswahili, kaluwore gi kuma wae kucho wanyalo wacho kaya ni samoro dhok mar wagunda, dhok mag dhok mabiro gi meli. Koro sama wacho dholuo to awinjo gima wacho okala kata matin. Koro kwa mana mar Ramogi ni kendo towns mamoko bende hivyo obedi okonyo mang'eny vipindi magikelo kaka mar Joja oko omor kwa ni nikech ing'amo kata kwa gone simu anytime anywhere. Ichopo mani vitiendi. Wan gi vipindi moko kaka mag lemo kaka Injili Kalo kaneno Ken the DJ Roda mora matek. Nyamero machielo be kata kaneno Lydia Claudia nyathino wacho dholuo makoro ka wang'iye kaka wambende wawinjo dholuo ni. Miyo kata nyithinde wabende wabiro keto mondo miyo wach dholuo makare. Ang'eni janeno kendo isebedo ga kineno chenro mopogore akiani nitie kamoro kipindi minyalo paro ni onego beni wa improve matin kata nitie kamoro ma sambo neno nitiere ng'ikruok kata ang'o madiher nyiso tend Ramogi TV kamoro miparo ni onego beni gi improve matin kata chenro moro migombo ni kelnie. Chenro manyalo gombo ni kelna kata kama ginyalo improve anyalo kono gini mana kama ginyonono kanyo magiketi nikech nyathi konyuol ok obi wuotho sechego bit by bit swadhi mana mbele kama gikete no giga 2 anyiso gino romo. Erokamano. Ona jadak machielo kae ndi chakna chake gi nyingi tinyisa ni ito ang'o madiher wacho e wach Nyakalondo kata wang' jowi mar Ramogi TV higni 2 nyaka koro ne chake ayanga. Erokamano bwana George, nyinga and James Akal Jakabar. Kawuoyo Mombasa kapuoyo wang' jowi mar Ramogi TV nyaka ne chake higni 2 mokalo. Ramogi TV osemiyo wabedo gi ng'eyo gik mang'eny nikech wan gi kipindi kaka mar 111 mar James Nabalagwasi Wadi Rajabu, wan kod kipindi mar Penjo Daktari mar Ruth Nyaji Monyuongo, wan gi kipindi mopogore mosemiyo wachopo omiyo watudore gi jowetewa kamoro ma gintie. Ramogi TV omiyo ogandawa osebedo ka tudore kendo ng'eyo weche mantiere konde te kuom jogo mawacho dhowa mar onagi. Omiyo akwayo ni mondo Ramogi TV omed dhi mbele gi program margi masalo kaka Injili Kalo mitimo gokinyi chieng' ngeso ma joadwen kendo wayudo yo makare kabisa gi dinde mopogore mar Ramogi kelonwa live. Koro samoro kata jogo mok dhiga kanisa gidebna kanisa e udi ka gineno Ramogi TV. Koro waparo ni mano en dongruok maduong' kabisa mar Ramogi TV okelo nogandawa mar onagi kuma wawacho dholuo. Erokamano. Yudo ne ng'at mogik kaendi. Recommendation ang'o madiher ni watimie lokruok? Erokamano bwana George. Kata lokruok Ramogi TV wakwayo kaka johera mag mipira mag Kogalo. Kech Ramogi TV kod Kogalo en gimoro achiel. Wakwayo ni sama Kogalo gocho mondo Ramogi TV otematek mondo jogo moko nyal dhi e pap mondo ne kaka Kogalo gocho nikech Kogalo kod Ramogi gin gimoro achiel.
Omiyo seche mwaneno kogalo ka Ramogi okelonwa to wamedo hero Ramogi zaidi. Kendo ageno ni jodala mok nyal dhi e pap maneno Ramogi TV kokelnegi kogalo moja kwa moja e pira magigoyo gidhi bedo mamor kendo gidhi bedo mamor zaidi. Erokamano Bwana George. Erokamano ahinya. I hope ni tend Ramogi TV winjo wachno maler kendo ageno ni gidhi keto e tim. Wayudo ng'at mogik kae chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane kaluwore gi Ramogi TV higni 2 nyaka ne ochakre ayanga. An gi nyinga an Juno Nyango. Ajadak ma Mombasa ka. Ewi Ramogi TV gima nyalo wacho ni Ramogi TV ose chanuka oganda wa mare luo kabisa. Chakre nyithindo nyaka jomadongo. Chon ni yudo ka jaluo nyalo daka kata en gi dhok kata en gi pesa to tuo moro gore kuome to kodwar mondo odhi osiptal. To sani tindi yudo ka program okel mar penj laktar kendo nyiso ji aina tuo ka tuo ma ng'ato nyalo bedo godo. Omiyo e thuolo ni sani koro ji yudo konyruok e yo mayot. Koseneno ni dende chalo kama to wacho ni mae gima nyocha nene Ramogi cha we mondo adhi amanyo osiptal mondo opima mondo ang'e kaka chal mara chalo. Kata nyithindo bende korka nyithindo ma Sunday and Youth gimiyo gi thuolo kendo gibede e wang' jowi kendo ginyalo ka nyithindo dak to dak nyithindo mong'e Nyasaye kendo nyithindo man kod luor. Mano bende e gima nyalo wacho. Erokamano. Mana kaka iwinjo mar Ramogi TV mago mana makukum johera mag Ramogi TV e kaunti ma Mombasa kaendi ka gitemo wacho ber ma gisebedo ka ginene ka thoth gi awinjo ka kone gi mor gi chenro mag Ramogi ka osebedo ka tayo ka gikone Ramogi omed mana nyono kanyo. To ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Aya, erokamano ya George Aoko. Wach mogik kantiere karka wadhi ane ir Kasongo weche odonjo kama thoth ahinya paro nitie mopogore opogore mantiere karka watieko chenro. Ami seconds 30 kende to watieko chenro karka. Wach mari mogik nyalo bedo mane sani? An wach mara mogik anyalo go mana erokamano ne Ramogi TV kendo ago erokamano ne jo neno magwa kata johera magwa mawuoch ga Nyakochie. Wanyisogi mana ni wabiro medo miyo tugo mamit. Gimudwaro no wan kaka tim Nyakochie gimudwaro ni wabiro miyo be mano nyuolo mondo wamiyo wan entertainers. Koro waduoko ni erokamano kuom always neno program mar Nyakochie. Meduru mana support wa. Wambo biro mana chung kodu ka kuchung kodwa no. Erokamano Ramogi TV. Wach machielo mapontiere karka ang'eni ang' wayudane thuolo machielo mar tieko to bende kwatieke sana tieke kanyo kod Sally wach mari mogik nyalo bedo mane kaeto bang'e ang' warang'ane kamachielo bende kama ang' koro wadhiye kamachielo. Wach mari mogik nyalo bedo mane otene johera magi mag Ramogi TV mag rogo mag nyithindo ikono gi ang'o sani watieko? Uhera gimutimo to umi respect your parents. Okay. Mane ote ma emiyo gi odiochieng' ma kawuono. Aya, koro happy birthday rogo ma nyithindo, happy birthday ni jogo duto mantiere rogo ma nyithindo. Nyakwara Ramogi Jwang' an akelo chenro ma kawuono ka antiere kae kod Joyce Oduor kendo koro atieke gi kanyo. To koro anto anja Kisumu ka Nyakwara Mokeo nyaka Chango. Anakoni mano riti masani to koro mondo mwatiek chenro Sally terwa yiero yweyo machuth koro ka walora chuth lor kipindi kae to wadhi ng'ang'ia kamera mari kacha kae to bang'e koro amwatieki. Erokamano kuom bedo kodwa. Erokamano masani. Oriti Nyakwara Ramogi Jwang' mane mokelo wa e giko. Erokamano kuom neno chenro kinyi ma kawuono. Wanere odiochieng' ma kiny e chenro mar Opiny kod Mbako Romo.